Lebo mabul margi mar NCCK ko pinyo wacho ko duol mar IPOA mondo tim nonro kendo neno jomane owito jogegi kod manedo hinyruok e lweto bila e kinde ng'anyo oyudo ratiro margi kane gilose kanisa mar CCM ma Kisumu. Jodologo koni dwaro nitie mondo mi obi hoti kaluwore kod chik karawere bende kik nyis wang' teko. Lilian Abeta negiler koya Kisumu. E karalam masisi e Kisumu, riwruog jodolo e pachoka NCCK kawuono omedo kwayo kwe kuom jopiny ahinya to rowere mag Gen Z machano ng'anyo tarik 25 mar rapar mag jogo manonegi higa mokalo. Ka gijiwo bila mondo olu chik kendo kik ti gi teko mathuth kuom jopiny. Clement Otieno ma en jakom mar NCCK okwayo sirikal gi migawo mar IPOA mondo otim nonro matut kendo ji duto mane oyudo masira kowuok kuom obila oyudo ratiro margi. Wadwa kwayo ni nitiere migepe monego bed ni neno ni ng'ato ka ng'ato luwo sheria gi chik moketi. To jok machalo IPOA, jok machalo DCI, jok machalo migepe gi te wakwayo gi ni mondo gi amalo mondo giwe bedo kagima gionge kagima gisekethore gi amalo mondo gilu chik ma onge ng'ami weyo nikech ka onge kiwe jomoko to gino bro dhi mbele nikech jomoko bro neno ni ng'ane nyocho timo kama onge gimotimne. Emomiyo wadwa wacho ni IPOA ni tich magitiyo sani ka giluwo polise manyocho nego jowa adharani kwa neno bernwa kendo wakwayo ni mano mondo dhi mbele. Kata kamano omedo kwayo Gen Z machano dhi ng'anyo mondo oket kwe e kindgi ma ok giketho mwandu jopiny. Wadwaro ni mondo hala gingi ma jopiny, gingi ma jo Kenya mondo rit maber nikech mane tich sirikal. Sirikal mok nyal rito ngima wago handniwa ok owinjore mondo bed loch kata matin. Wakwayo ni mondo wadhi mbele gi wuoyo kaka jo Kenya, jo sirikal, opposition gi jopiny. Wadhi mbele gi wuoyo mondo walos weche mag arita kwe kendo wakel winjruok maber gi haki mar ng'ato ka ng'ato kendo kaluwore kod weche mag yuto manie pinywa ka. Gijiwo Gen Z mondo kik tim timbe madimi obila ti kod teko mang'eny. Kendo ojiwo ni kata obedo ni gin gi ratiro mar dhi ng'anyo to onego obed mano mamuol. Akwayo mana ni maandamano kata kobetie to obed mar kwe ma ok ketho mwandu, ok goji gi kite, ok yanyi ji, ok dhaw, ok monji ji, ok turu duke, ok ketho gik moko. Habakuko Onyango, ma bende en jadolo mosedhi e yweyo ne tich, okwayo sirikal kod migawo mar IPOA mondo oket adiera e lela ma ok odewo ng'ata ng'ata. Kojiwo ni madhi kelo kwe e kind jopiny. Gima duong' ma thago jo Kenya kata ma thago jo Gen Z kata ma thago joma pod complain ni ogine ka joma timo investigation okone ka gin serious. Koro mano okone kubedie upendeleo moro kata gine moro mano wang'iyo ni kaber to an kaka kanisa onego sirikal onego ti ma onge upendeleo manyalo miyo raia bende tosheka kabisa bende winj maber na diera sirikal is serious. Lilian Abeta, Ramogi TV, Kisumu.